Nitiere kumonyalo donje mondo chak puonjore wechege pacho kae. Nyaka okaw option mar timo engineering mora mora. Onyalo timo mechanical, onyalo timo civil, onyalo timo electrical, onyalo timo geospatial koso mora mora. Kasto at masters level ema ginyalo specialize obed en ngam ja nuclear. Kasto kodoro timo PhD be aneno university no nitie gi PhD. Lakini it will take a while before we have a bachelor's. So there's a lot you can do. Even without the bachelor's. Engineering chomre go tir bange kanyo koro nyalo donje weche mag nuclear. To engineering in Kenya kae. South Eastern University of Kenya Kamadi teach. Aneno gin gi electrical engineering. Kanyo mi puonje sane? Abiro puonjo kanyo matin. Aneno gin gi civil engineering, gin gi mechanical engineering. So nuclear is very open-handed. Jomadwaro timo law. Osewacho ni nuclear is not only for engineers. Jomadwaro timo law nyalo timo nuclear law, jomadwaro timo communication be mano nyalo bet at the back of your mind. Atimo communication lakini kase graduate adwaro bet a nuclear communicator. So future is very bright for nuclear. Aero yie ma in godo no ni future bright. Wach mogik 30 seconds. Last word. Yeah. Jo gweng. Let's love nuclear. Nuclear biro it's inevitable at the end of the day.